Kristo ino kuom lipodno. Jokanyo mag duol mochung'ne do JSC omako chung' motegno ka kwedo josiasa kod jotelo mosebedo ka tudo bad migawono gi mibadhi. Ka gilose kaunti ma Migori giwacho ni onge neno mosepedhi manyiso ni jong'ad bura timo mibadhi kuom chungo chenro mag piny owacho mani ataro mar chik. Jafwambo marwa Juma Mioler. Do ma pacho ka osebedo ka yudo seyo kuom jodite piny owacho ka otel kod jatend piny Kenya William Ruto mawacho ne mibadhi koro kwako doho. Seyo mar mibadhi osekelo paro mopogore opogore ka kuom josiasa okinde kod jokenya mamoko. If whatever you are litigating has merit, whether you are president, governor or anybody, take it to the court. If you are dissatisfied, you can appeal, or you can still find other negotiated ways of having your dispute resolved. I think it's good for everybody. Moko kuom jokanye dul maram kaka doti e pacho kae, maongere kaka Judicial Service Commission, wach ni jogo maseyo doho ka otende kod mibadhi poko chiwo neno mora mora ne commission monde ka giangi adieri. Yes, it is the mandate of the commission not necessarily to vet, but to look into the complaints or petitions that have been filed against judges. And if the commission is convinced that there is grounds, then we forward the same to the president to appoint a tribunal to investigate the judge and see if there are sufficient grounds for the removal of that judge. And we've been carrying out that mandate efficiently. Jong'ad bura Evelyn Oluande, mane otelo jokanyogo ma commission ni e kinde limbe margi e kaunti ma Migori, ne wacho ni josiasa osebedo mana ka wacho weche makoni gi koni mago mag mibadhi ka dieri to koro yango tek. When you appear and say generally the judiciary is corrupt, the judges are corrupt, there is very little that we can do. We have structures that have been put in place by our constitution and our laws, which we ought to follow to ensure that if there are any corrupt judges, then they are brought to book. Governor Mamigolo Chileko korka kore ne okon josiasa mondo wedo thuolo mondo titije maonge buok. I think it's not good for I, as a litigant or a potential litigant, to make a broad statement accusing the judiciary. It will appear on the face of it that I'm attempting to intimidate the judiciary. E kinde limbe margi e county ma Migori commission ni owacho ni gikore matio kod 10 counties mar medo gero doho madhene koro ganda koro bedo kod yo e ratiro ka okale doho. We are working on how to allocate resources and including land. And we're engaging to see areas of partnership, areas where we can collaborate to enhance access to justice to the citizenry of the county and also of the Great Republic of Kenya. Judiciary is underfunded, and we need every actor to consider that. Nyaka sani county ma Migori ntiere mana kod doho ang'wen kende ka commission ni ma Judicial Service Commission wacho ni dwaro margi eni sub-county ka sub-counties e county ma Migori koro bedo kod doho. Juma, Ramogi TV, Migori.